Oyaore kamano mar maentiere machiegni nonro mar Oboke okinyi masani kokadhe Lolwe Tv kawuono en tarik 14 dwe mar 7 2022 kodong' mana ndalo 25 kende to bende koro yiero maduong' mapacho kae michano tarik 9 dwe mar 8 bende koro bago yanga an kae to kod Oboke Daily Nation kachiel kod The Star mabende koro adhi miye neno weche mantiere igi. An kae to kod Nation gimokete kanyo maduong' kata picha mano maduong' kendo thuon wach maduong' ondik kanyo ni 10 counties to decide winner. Iwacho ni counties 10 moko adhi nyisi ni gin counties mage monego bed ni koro kogo kura maber ne ng'at achiel kata onendo kamoro maber kata gipogo to nitiere kaka ng'ano nyalo dhi yombo. Jubilee scored below average on human rights. Mano report mogol kanyo to kod jokende ratiro ma oganda giwacho kanyo ni Omigna para mago mokadho nitiere kaka bende koro sirkand Jubilee nok otiyo kaka dhano ne paro. Man with 9 lives mano iluongo ni Mike Mbuvi Sonko, gavana machon ma Nairobi. Sani koro odhi laro kom mar gavana Mombasa. Dhi miya nena weche go e ite mago ma iye. KU land tussle linked to control of hospital. Iwacho kanyo ni nyaka gie sani wach mar lo mabende koro ne chendo mantiere Kenyatta University mabende koro nomiyo oriembi vice chancellor mano migosi Wainaina. Koro wacho ni en gima niche dwaro gere kanyo kar achiel kuom headquarters mago mag World Health Organization kendo koro Professor Mugenda wacho ni hospital was to be run by a company and idea the university rejected. Man Professor Mugenda manyasani bende koro wuoyo kotenore kod wach nowacho ni hospital mabende bende niketo kanyo ne en gima ne koro idhi tim to kod kambi. Okay, koro wang'ene na iye kachako kanyo to kod chakana kanyo gi The Star kae ite maiye kwa chaka gi ite maiye mano mar ariyo iwacho ni Karua Gachagua debate set for Tuesday next week. Kanyo Gachagua Rigathi Gachagua ma en jalup kanyo William Ruto kachiel to kod Martha Karua ma jalup Raila Amolo Odinga igeno mar neno ni koro kochopo chieng' tich ariyo juma manyien to koro gi network margi en twak midhi ketie ariyo. George Wajakoya kachiel kod David Mwaura dhi timo margi yorgi kaluwore kanyo ni iketo jogo man gi kwan atamalo 5 mbol mar paro kadhi nyime yorgi kendo koro en gima ibiro tim kanyo. Trevor Mbija kachiel Trevor Mbija bende biro bedo gatayo koro golo paro mag jochiw paro kata kamano joma bende biro timo debate hotel mokwongo chakre saa 12 nyaka saa 1:30 kama bende koro ibiro dhi time kanyo to kod Linda Atlela mar TV47 kod Jacob Kioria mar KBC. Mago joma bende koro biro dhi timo mano ma okwongo kuma bende nitiere George Wajakoya kachiel kod David Mwaura. Gin gik mabende nitiere rita kendo kochopo tich ariyo. Over 4,300 cattle to be slaughtered to cushion herders. Iwacho ni kanyo Kenya Red Cross kachiel kod piny wacho ni gibiro yang'o jamni 4,310 to kod 10 mondo mi koro ne kaka itieko godo kech mabende koro thago Uganda West Pokot kachiel kod county ma Turkana. Ma eneno kanyo tipo mar Ruto ka ne nitiere Samburu seche mabende koro ne odhi yawo chendo mathoth ahinya koriwo nyaka Ampaya ma en kilomita 65 mano posta kochomo nyaka Maralal kaachiel to kod chiwo title deeds mag Oboke mag lope mopogore opogore. Stone throwing youth disrupt Gashagua's rally in Meru. Jalno mabende koro en jalup William Ruto Rigathi Gachagua bende koro koko nowuok e rally mare ka ne en Meru kochacha ka seche mar rowere mag kweth mag mako maore mar Jubilee kaachiel to kod jal machielo mabende koro laro iluongo ni Julius Taitumo Igembe North MP nochako bare gi kite manoketho romo ma kamano. 6th COVID-19 wave to be over soon, say expert. Iwacho kanyo ni piny Kenya dek koro wuogie wach mano mar COVID-19 machiegni ahinya ok ni koro rumo teto kata kamano manyaka gi sani ne nitiere ne bende wacho ni koro en gima dok piny nikech osedok piny nyaka kwan atamalo 4.2 mabende koro none odiochieng' mano mar wuok tich. Iwacho ni mae bende koro dhi bedo wave mano machiek matin ahinya kata bende yamo mar tielo machielo mabende koro biro ma okawo ndalo matin to bende koro dhi.
Ite mar ang'wen, genesis of KU land tussle link to control of hospital. Bro neno kanyo gima omiyo bende koro Paul Wainaina ma Vice Chancellor mar Kenyatta University bende koro nochungi e tich, kendo ka ibro neno ka en lo manichono bende koro gero log tich mar World Health Organization mondo ng'i weche mago mag thieth. Kata kamano iwacho ni Wainaina en tamore, to kaluwore kanyo to kod iluongo ni Olive Mugenda ma bende koro en jakom mar Kenyatta University Teaching and Referral and Research Hospital bende embe olero kanyo gima nono bende timore. The legal notice for 2019 that set up the hospital as a state corporation is clear on functions of the hospital and what the board is supposed to ensure is provided. Magoa abandons university as law society vows to block land seizure. Mano wachno mabende koro pod nitiere kanyo weche mago mag lope ma Kenyatta University no, kendo wacho ni koro en bende nitiere kaka koro ne chal ni ne ojwang'o mbalariany no ko chochung kodgi. Ruto and Odinga traverse county in marathon offensive for support. Iwacho kanyo ni moluor Raila Amolo Odinga to kod Ruto bende ne otimo campaigns mapek ahinya. Raila ne nitiere county ma Kwale, seche ma Ruto ne nitiere counties ochako gi Vihiga gokinyi, ochomo nochomo Nyamira, odhi Kisii, bang'e to dhi Migori e gwenge mag Kuria kochacha. Weche mamoko bende nitie. Ruto, Raila failed as prime minister, has no plan for Kenya. Ruto wacho ni Raila noserem kaka prime minister, kendo mane gima koro wacho nowuoyo counties ma bende koro nyisi go. Ruto lacks numbers, I'll defeat him in round 1, says Raila. Wacho kanyo ni Ruto onge gi kwan, omiyo abro yombe okinyi mang'ich saa ariyo. MCK protest against Ruto over media intimidation. 49% of journalists says Azimio team were more friendly, safer to cover than Kenya Kwanza. Koro duol mar Media Council of Kenya ywakne kweth mar Ruto Kenya Kwanza ni jofwambo ok gidil go maber, kata jofwambo neno matek ahinya seche ma bende koro itimo negi coverage kata bende mako gigegi. Koro jofwambo wacho ni chiegni nus mag jofwambo wacho ni jo Azimio gin friendly, kata gin joma orwako ji ahinya, girwako jofwambo mondo tim tijegi e yo makare. Ibro some kanyo ite no mar 7. Ibro somo kanyo former NHIF boss failed to stop 1.1 billion corruption charges. Ibro somo kanyo weche mag mibadhi. Stop attacking security official, politicians told. Jatend migawo mochung' ne weche mag arita Professor iluongo ni Dr. Fred Matiang'i ma bende ne nitiere nyoro, seche ma bende koro nosidho assistant county commissioner kata jalup county commissioner maromo 451 ma bende koro noyudo paramilitary training. Gisebedo ka giyudo Mbakasi administration police training, kendo wacho ni weuru monjo jotelo mag piny owacho, josiasa ma bende siko mana ni chief, siko mana ni obila temore nade. Wacho ni we monjegi nikech gin gitimo tiji koluwore kanyo to kod chike. Kenya Tanzania launch treatment of trachoma. Bosamo kanyo used car imports to kod weche moko mathoth ahinya oboke ne mar The Star. Kachien kantie weche mago mag tuke ni Fedi doubtful, mano Ferdinand Omanyala bende koro nyaka gie sani wacho ni tugo no nyalo dhi maber, kata bedo ni koro ndege ne visa mare ne okete yo makare, mano miyo koro deko ok odhi gi jowetege weche go mabende koro dhi mag Commonwealth. 10 counties to decide the winner, mano The Daily Nation. Kanyo mani county ma Mombasa, Tana River, Nakuru, Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Narok, Samburu, Marsabit kachiel to kod Isiolo. Ma iwacho ni bende magi counties ma bende bro ng'eyo ni to ng'a bende koro yudo kom mar ker. New Infotrack poll indicates that Raila has maintained his lead against Ruto with a 6-point gap at 43%. Popular returning against Ruto 37. Iwacho kanyo ni koro ombulu mar paro opinion poll pod bende koro nitiere kanyo. My teacher, the rapist next door, man arrested for defiling teenager in Nairobi. Weche mag bembo mabende pod dhi nyime. Japuonj moro nitiere my private in Nairobi kanyo, iwacho no make wi wach mar ni koro no bambo nyathi matin ma jahigni 10 to kod 4 kendo iwacho ni nyathi ma ja klas 7 en opuonjo kamoro to nyathino bende somo e skul moro machielo. En wach ma bende koro nowuondo nyathino ma obambo, wach ma bende koro ok ber ahinya.
kendo piny owacho koyiego kendo ok en tim makare. I did not sexually assault boys, head tells court. Mano jalup japuonj moro bende Eldoret ne iwacho kanyo ni en bende nitiere kaka norocho rateng' nyithindo ma yawuoyi, koro ema okwero e doho. Raila has abandoned you, Ruto tells Western voters. Ruto kane nitiere e gwenge mar Kenya kono jo oganda go ni Raila osejwang'o ahinya. Raila ojwang'o mago bende weche mag siasa. Raila is the best bet for the county, Uhuru says. Uhuru Kenyatta ne nitiere e gwenge go mag Samburu County kendo koro wacho ni yeruru Raila Molo Odinga nikech en ema bende koro dhi konyo Kenya kendo biro dhi nyime gi tije matimo mabecho gi mondo mi koro chop makare. Gachagua karwa debate next week, mano masenyisi kanyo ni koro debate margi. Gachagua flees rally as Azimio and Kenya Kwanza youth battle. Raila, Ruto stand no chance in coast. Na nitiere Kwale County wacho ni yawa kone piny osedhi kendo koro Ruto onge gi kwan moro amora e gwenge gi. Neno wuok Inango, Matuga, Longa, Ukunda, Msambweni kendo kawuono koro chomo county mar 001 county ma Mombasa. Battleground 10 counties that will determine who wins presidential. Mane masenyisi kanyo counties apargo kaka bende koro gintiere kendo koro Infotrack ogolo kaka gwenge moko regions osebedo koro ka dhi nyime kaluwore gi nono mane gitimo dwe mokadho to kod masani wachne Raila koro medo ombolo mare. Survivor of police shooting, nobody wanted to help me. Bosomo story mar Ruth Waithera kanyo gi men gi bende nitiere kanyo ka gintiere kanyo e wache mar mondo mako bila mayande koro ne ochielo nyare kata kamano noyudo hinyruok gi bade kendo entiere kanyo gidwaro mondo ratiro onen. KCAA bullish on air travelers pandemic waves. Mago bende koro wach mar Civil Aviation Authority ga bende koro nyaka gi sani gibedo motang' ahinya weche go mago mag ng'iyo kaka bende ji nyalo bedo motang' wache corona. How Sonko got his groove back. Mike movie Sonko iboza gana kanyo kaka bende corona dhi moloyo bura makamani. Nyaparo ni IBC no setame ni okonya chung notamore puodhe kalore ni en jalno bende korono osekarathi choko kane en governor ma Nairobi 2020 koro ibiro somo kanyo story kaka bende oyudo modonjo modhi ma bende koro bura no oloyo kendo koro en jalno bende koro dhi laro kom mar governor e county Mombasa kendo doho no osegolo chik mondo ket nyinge e Oboke. IBC reject proposal to have running mates photos on ballot papers. Iwacho kanyo kaka IBC osetamore koro ni ogidhi keto picha mag jolup governors kaachiel kod ogidhi keto mag jolup governors kaachiel kod mago mag ker kaka bende koro ni cha idwaro. Giwacho ni nitie gimomiyo mago weche mabende koro nitiere kanyo gin weche mabende biro somo mabende koro asemi mathoth ahinya kendo toke ka MP sitting call of spells doom for UK military deal. Iwacho kanyo nitiere tudruok mabende koro piny Uingereza go gi Kenya weche mag jolweny. US visa hitch could rule Omanyala out of Walsa. Mano masenyisi mar Omanyala Ferdinand Omanyala. Gin weche mantiere ga jomon magoro lal godo kaachiel to kod weche go mago mag tuke biro ng'iewo to ng'iya nena matute machopo e giko mar mi nono mar Oboke odiochieng' mano ma kawuono riti masani nyinga Jesse Omondi.